Jatend piny William Ruto igeno ni dhi chopo e limbe mare masawa mar piny Kenya kama obiro dhi sidhe chenro mag dongruok kendo chako yango gedo mag dongruoge mamoko bende. Ruto biro chako limbe mare tarik 1 mar dwe mar 4 bang' kawo thuolo malach mar timo limbe mare e alwora mar Mount Kenya. Walter Nyambaga nigi ler mar wachni. Bang' limbe mare dwe mar 8 higa mokalo, jatend piny William Ruto chano timo limbe mare machielo masawa mar Kenya chakre tarik 1 dwe mar 4 mar higani. Limbe madhi kawo ndalo 5. And we are going to deal decisively. Limbe mare Mount Kenya, jatend piny igeno ni biro dhi sidho dongruok e counties 9 e kaka Laikipia, Nyeri, Meru. Ruto bende biro dolo wuoth e kod okapu dongruok e kendo chopo Kirinyaga, Nyandarua, Murang'a, Embu, Tharaka Nithi, kanyakla kod Kiambu. Moko kuom dongruok ma Ruto dhi menyo e limbeno ma Mount Kenya oting'o yore, ute ma nengogi ogonyore, chirni, keyo stima, weche mag pi to kod mag pur e kind mamoko. E limbeno, Ruto biro chiwo title mag lope e kar chung' od bura ma Kieni e kaunti ma Nyeri to kod Tigania e kaunti ma Meru. Bang' mano, Ruto biro rango gedo mar chirni ma nyasani ma bende idendo ni County Aggregation Industrial Parks e kaunti ma Laikipia, Githunguri e kaunti ma Kiambu, kapok ochopo e kanyono moyiedhi mar uchumi e gwenge mag Maragua e kaunti ma Murang'a. Sirikal mamalo kod sirikal mar kaunti obiro kanyakla mar gero chirni manyasani e kaunti 47 ka kaunti ka kaunti dhi muonyo silings milion 500, kama kaunti ka kaunti biro mana solo silings milion 250 mar manyo kama igede to kod gedo mamoko kanyakla kod mago maketo mwandu monywando kuonde mag medo ndhadho e keyo mag pur. Sirikal bende biro chopo e yore mag uchumi moyiedhi e rang'iny mamalo moting'o yedhe sirikal e gero ute mag uchumi. Ruto bende biro goyo kogno e gedo mag kuonde mag keyo pi kod odundu mag lulo gik mochido e gwenge mag Igembe e kaunti ma Meru, Maragua e kaunti ma Murang'a to kod Mbeere North e kaunti ma Embu. Jatend piny biro limo kar pith mar jamni e gwenge mag Tigania West to kod South Imenti. E kaka yor lombo masawa, Ruto biro limo kar thieth ma JM Kariuki e gwenge mag Olkalau e kaunti ma Nyandarua, ka sirikal mamalo to kod mano mar kaunti tiyo kanyakla mar tieko gedono. Ruto bende biro chopo e kolej ma Kangeme e kaunti ma Murang'a e kendo chopo chako gedo mar ute mag obila ma Igamba Ng'ombe e kaunti ma Tharaka Nithi. Ruto biro chiwo gwenge mag Mbeere South e kendo chopo Kiambu e kendo limo chenro mag pi. Jatelono e kendo biro rango loso apaya ma Mau Mau ma oket ne Kenya shillings bilion 5, apaya mabiro muomo Aberdare e kod god Mount Kenya koluwo Kiambu, Nyandarua kod Nyeri County. Ruto biro chako gedo mag ute kaunti ma Laikipia, ahinya to Mayo East, Olkalau, Kinangop e kaunti ma Nyeri, Kandara, Murang'a, Chuka e Gama Ng'ombe e kaunti ma Tharaka Nithi to kod boma maduong' ma Nyeri. Mondo oduog chuny mine ma jo ohala, Ruto biro limo chirni mag uso cham e kuonde kaka Kieni e kaunti ma Nyeri, Laikipia, Laikipia East, Igembe South to kod Tigania e kaunti ma Meru. Ruto bende biro dhi chopo Kirinyaga Central, Kinangop, Nyandarua, kanyakla kod Chuka ei Tharaka Nithi. Chirnigo oting'o Runyenjes, Manyata e Embu County, Othaya e kaunti ma Meru, kanyakla kod Githunguri e kaunti ma Kiambu. To kogik e keyo sitima, Ruto biro luorore Laikipia, Kieni e kaunti ma Nyeri, South Imenti ma Meru. Ruto bende geto chopo Kirinyaga Central, Olkalau ma Nyandarua to kod Manyata ma Embu. Walter Nyambaga, Ramogi TV.